Mag migago odiochieng' ma kawuono. Rowere manie kaunti ma Homa Bay ng'ur ni tend kaunti ok ondiko ojende e tend migepe. Giwacho ni otuothgi kata obedo ni moko kuomgi oramo ni nyo gin kod lony madwarore. Koro gidwaro ni Gavana Gladys Wanga obi ondik rowere e lemo mamoko ma pod odong' mapok oketie ji e kaunti ma Homa Bay. Ne wawuoyo kaka wan rowere matindo wanya riwore mondo mi wakel dongruok maber e kaunti wa ma Homa Bay ni. Kata kopogore gi mano, be wakwayo gavana wa ma sani noseketi mondo koyie to okonywa mondo oboke mar youth policy ni mondo okale. Gimoro ji waneno ni nwawuoye kaka wan rowere matindo wanya riwore mondo watim gini kanyakla mondo wakel dongruok nikech ndalo siasa oserumo. Koro onego bed ni watiyo kumoro achiel gi jotendwa moseyier mondo wadhi mbele kaka kaunti achiel mondo embe obede kuonde ma counties mamoko bende osetimore nade osebede. Kawuono wariwore ka mondo wang'i kaka weche mag youth inyalo mi priority mokwongo kotenore gi chike to gi andike manyalo tayo kaka watimo gige gigo eko mag youth. And ma migawo mar daka kawuono ominyisowa picha ni onge gino minyalo tim ne youth kok oket youth mondo oluong mondo osum pache e loso gimidwa timnegi. And magi mondo timre nyaka bede andika, nyaka bede gino matayo kaka onego bed ni itimo okang' kokang' kotenore gi weche mag joma tindo. Kadwa kwayona ne youths en ni sani e sama ber nikech counties kata migawo kata dongruok mag kor gwenge mapiny pango mar loso gimiluongo ni CIDP. CIDP en gimiluongo ni ochalo kaka okapu moting'o dongruok mag county kuom higni 5 mabiro. Koro sani e sama ber mowinjo bed ni youths owuog oko mondo mi owach wechegi maler mondo mi oketnegi e andiko mar CIDP ni mondo mi giwach gik maber midwa mondo county otimnegi kuom higni 5 mabiro.